Mano ogai mar obila e pacho ka Douglas Kanja ka oloso motelo kanyo ka bang'e kanyo oluwe kod Dr. Amani Kimora ma en jakom mar National Police Service Commission e wach mar kep mar obila mane wadhi nyime kod temo luoni okinyi ma kawuono e wach mar digni ma sani koro mako chenro makamano. Bura ibro yal kod Lady Justice Helen Wasilwa ma ochung'ne doho mayalo weche mag jotich e pacho ka kendo lendo mane ogol kod doho ne ochung chenro makamano nyaka kuong yal matieki burano. Mana ka Nyawda Ken osewacho ni wan gi ndalo maromo 18 mondo tiek wachno nyakona Mugajwang'. Digni gi bagni pod okwako chenro makamano. Opogore kod mano waloko tanga matin. Piny owacho mar Amerika gi winjruok mane oketo e kinde kod pinje mag Afrika malao na 32 ma iluongo ni AGOA nyocha ochope giko mare giko dwe mar 9 higani. En winjruok mane yawo thuolo mar chiro mar piny Amerika ne mwandu mawuok e pinje mag Afrika. Kenya bedo achiel kuom pinjego. E lendo makamano jatend piny Kenya William Ruto bende nyolando ni gikone koro nyocha oseketo winjruok kod piny Amerika mano ochako bedo gi thuolo mar higa achiel kendo mar ng'iyane to chiro mar Amerika no kidek bedo nade. Piny Kenya kaluwore kod nonro yango ni mwandu malao na bilion 60 gi wiye osebedo ka yudo ohala e chiro mar piny Amerika kono. Ken gi gavana ma en wach manyocha okelo buok juma mokalo chien e rumb winjruok mano mar AGOA mane koro dhi nyiso ni thuolo mag tije ne wadhi wito chiro mane Kenya ne tere mwandu machalo lewni, kahawa, chai gi gik mamoko ne koro dhi bedo maonge nikech sirikal manyien molokore mar Amerika kendo rumo mar winjruok mar AGOA ne tiende nang'o ne jo Kenya. Ing'eni oganda samoro pod ok ong'eyo ga matut ahinya gima AGOA ni en. Yes. Kech mokwongo nyinge no dwa chalo dholuo to chalo en nying ma nigi kite moro ma dwa chalo gima iwache dholuo iye. To e yo mayot nche watimo sigana moro ka juma mokalo manche ne otim kod jafwambo marwa Elizabeth Ajode. Kotendore kod ywak mane jopiny nitiere godo kada luoro ma jopiny nitiere godo jopiny maloso mwandu michwale pinje maoko. Apani koro kanyo nyalo bedo nyalo yot mar ng'eyo tie gini. To lime mane jofwambo mago otimo e kar loso lewni mitere pinje maoko mantiere Kitengela kucho miluongo ni EPZ daga ohala dag kembe mag ohala maloso lewni mitere pinje maoko. Ne wanno ka cherende kacha ne twang'ore kabisa kendo ji nyono charende kendo king'iyo hall kama gitiye ji thoth manyono charan joma pengo joma bano lewni bano joma go gi pas goyo joma kadogi joma samoro go gi rangi moko miwinjore bed ni go rangi joma bende ting'o gi nyaganglo ka oseket gi e gundni ka keto gi e geche matero gi makoro ichwalo gi kuonde miwinjore bed ni gidhi donje ndege madonje meli donjo. En kamodich ahinya kendo osendiko ji mathoth ahinya. To magi joma ne oyudo ber mar ohala kokalo kuom winjruok mane piny Amerika oketo kod pinje moko mag Afrika buora. Kendo pinje madirom mana 30 gi bathe mane oketo winjruok mar ni koro pinje mag Afrika mantiere milambo mar Sahara obedie kod thuolo maginyalo timo ohala machiel kachiel gi Amerika ma ok ojuogi osuru ma wigi ojuol kata osuru magoe hai mathoth ma samoro nyalo miyo ka gidongre weche mag ohala. To winjruogni kane okete kogno e dwe mar 5 higa mag 2020 ne ni osuru makine mokalo ne Amerika juo kuom mwandu mowuok e pinje moko kadonjo kanyo gin koro ne idhi mbeknegi igelo negi chutho. Ing'eni king'iyo kaka Kenya ne chwalo mwandu e piny Amerika kinde machon to ne kisegolo mwandu ka to kichopo kuchocho to kapok oyiene mwandu mondo mi odonji e pinyno samo gowo cha tijuogo kuom osuru. Samo juogo kuom osuru cha nyiso ni nengo mwandu cha dhi malo. Sama nengo mwandu cha dhi malo to jonyiewo kichopo kwa jonyiewo be koro onge nikech nengo mar mwandu cha ni malo. To Amerika nong'iyo ni mondo wamake pinje mag Afrika gi motegno mondo wago kodgi ohala ma wan bende wanyalo yudie ber. Jo wanyalo yudo mwandu e nengo mayot to bende wanyalo mako kodgi osiep motegno mondo mi wakedie kod jo wasikwa mag ohala machalo pinje mag China kod mamoko. To ne gichiwo thuolo mar keto winjruok makama. To mak mana ni winjruok ka winjruok nitiere kod giko ma orak mare rume. Koro kano rumo tarik 30 mar dwe mar 9 otieno mar saa 6
to nyisi ni kane wachiew tarik 1 mar dwe mar 10 to koro chikno kata winjruok makamano ne koro rumo. To ing'eyo ni telo manyien mar piny Amerika ma otene kod Donald Trump osebedo kod weche mathoth ahinya to kaluwore kod winjruok mane ne oketi gi sirikende mokalo ma otemo ng'iyo ni nitiere moko mane kelo pek ne uchumi mar piny Amerika. To kane kelo pek ne uchumi mar piny Amerika nyiso ni koro thothgi mane orak mag girumo nok nyien gi kendo. Ng'iyo ranyisi mar kata mana chenro mane ichwalo kod USAID ma bende ne ichwalo kod ka chenro mag yedhe gi thieth e pinje ma Afrika. Kenya na achiel kuom gi mane kata mana yedhe mag gayo kute mag ayaki ene ok wabedo kod midhiero. To mae en achiel kuom gima ne luoro nitiere sekta mar loso mwandu ni mae bende Amerika kidek tamore ni koro ok ginyal keto kokgi mar mondo mi agowani ochako ti kendo. Ting'eni ka Amerika ok oketo winjruok machielo mar agowani nyiso ni mwandu mawuok e Kenya ka nyaka dhi juogi 10% mar osuru manyicha ne oseket ne Kenya cha. Kech ng'eni Trump kano donje telo kendo nodhi ogolo koda ka andika makoro nyiso ni piny ka piny motero mwandu Amerika idhi goyi osuru mar pesa di midhi juogi mondo mwandu ni odonji. Kenya no kete kidieny mar joma chulo 10%. Joma ncha ne waloso godo magen jolos lewni mag EPZ ma Kitengela. Weg kanyo wacho ni luoro makoro gin go en ni kosamose juoga 10% ni nyiso ni jonyiewo mane ni e piny Amerika mowinjore bed ni ng'iewo mwandu ni dhi ng'wony ni koro mwandu no nengo ne thoth makoro ok gidhi ng'iewo. Nyiso ni dhi bedo ka gir nono mar golo mwandu ka kitere piny Amerika kicho dhi chiro onge. Koro nyiso ni mwandu midhi loso ka dhi diwo ka matin ni yuto onge nyaka ji dhi riembie tich mondo donge kwan ji matin minyalo thathnigo nikech koro ji mathoth ok nyal chulo kech pesa maduogo onge. Mwandu bende kethore ok unyal wero kendo. Joma bende uso mwandu mondo los godo mwandu bende koro sani sechego koro gimbe ngima ne matek nikech ng'ama wer kuom gi onge. Jomogeno kuom jowero ka koro en gima ne ji dhi wito thuolo mag tije malach ahinya. Ting'iyo ni e higa mar 2040 higa mokalo kende nonro lero ni Kenya king'iyo nonro mancha ne ochiw kod bad migawo mochung' ne chenro mag kembe maloso mwandu matero mwandu e pinje maoko EPZ Authority of Kenya. Ne wacho ni e higa mokalo kende maromo bilion 60 gi wiye ne Kenya oloso kokalo kuom mwandu manitiere e piny Amerika. To e thuolo no endo bende jo tim nonro ma piny Amerika mancha ne go twak e wachni ncha ne wacho ni kata mana Amerika bo oseyudo ber nikech kokalo kuom fung'ruok mar nengo nikech koro mwandu mawuok Kenya kaka pinje mamoko mantiere goani ne miyo kata mafung'ruok bedo ne jopincha magisebedo kod fung'ruok mar nengo ma king'iyo kata mana thuolo ma mwandu mosebed kichwalo kono bilion mar 20 mar 30 mar omenda magisefuong'ore godo kaka gin jo Amerika. Koro nyisi ni en gima ok en mana ni Kenya kende mane yudo ber kata Afrika kende mane yudo ber to kata mana Amerika ng'iye kod pek emomiyo higa achiel ma William Ruto wacho no en okang' ma bende Amerika